Erokamano. Gimana wacho be achiegni mana tieko. Tadwa ni mondo amed ni omiyo dwarore ni mondo wang'e ni to sama county government timo investment conference ng'ano gini ma target. Nikech iye ka wan gi counties ma ji osenyaka complain ma giseketo nyaka petitions kata mane tax policies maggie. Chike miloso masiro gima waluongo ni the ease of doing business, environment maber manende agwanda wacho ni. Koro dware ni mondo wang'e ni to sama wa target jogi, what are the stories mbaka maromo nadi ma wanyalo nyiso ji kata ka gibire county mondo giwinjwa, nikech investor nyaka se ochayo nyako moro ma jaber miromo to mori idwa ni mondo iwach ne weche mamit to kanyalo bet ni nitiere stories ma ok mor the jok ma are already inhabitants mar county, mano bende nyalo goyo investment conference. Mheshimiwa Agwanda ilose watch posters. Anto kane rach posters to the extent ni okonyo county to profile itself. But rach manyalo bet, one is the costing issues. Angono momiyo nyaka warit mana ni the team conference eka wachak keto gik moko out there for the people to see. Donge pile pile wan gi county website mabe samoro kata gik mikete posters gi unge website kan. Governors mag counties wagi kaka koro governor Mheshimiwa James Orengo Nyatien en gi website mare, en gi Facebook, en gi social pages mage. Kendo pile pile aneno kiloso nwa videos mabeyo beyo ioro nwa. Angono momirito mana nyaka conference B. Wadbwa ni mondo gigo bed stratified the service sectors kaka mag P. There is no problem in telling us every week ni county osegero pi maromo kama kendo pigno konyo ji maji 10,000. Ni county oseloso ndache machal kama kendo ndarano value mare en gima chalo kama. Nikech mano bro konyo nyaka jogo maneno gik mabeyo ma county timo mondo konygi e advertising weche mag county. To benda ng'eyo katieko Sharon ni nitiere partners ma counties normally engage with. For example, tiere Council of Governors is a big partner of counties, though is a membership issue, but gibende gi konyo in terms of technical support, capacity issues, creation of networks, gik machalo kama. One gi national government agency milongo ni Kenya Investment Agency, can invest. Mabende, I'm sure nikate watch CIN bende they are very hugely involved. Hapa ni imani ilongo chon ni brand Kenya, if I'm not wrong. Omiyo mago bende gin partners, maka county nyalo tudre godo yo makare. To nyalo konyo gi, but it must not be seen ni koro conference obed gi moro mar na jis gik moko mane jo jenzi nyiso waka. Nikech ginyalo amua ni mondo gimuom conference magi wach ni gima chalo kama ok wadwar nikech waseneno kosetimre kamano in other places. Nitiere packages bende ma county oseketo mar jogo madhi participate. Kidwa ni mondo iket tent mari nitie pesa michulo. Kidwa ni mondo idonj kacha Oscar wacho ni enta 10,000 okonyal chulo ne josiaya. But the fact of the matter en ni capacity mar mondo conference odhi maber bende nyaka keti, so that for example registration mar 10,000 for delegates ngata madhi donjo siaya for this conference nyaka chul pesa. Omiyo bang'e to nyaka waket accountability ne county. Mawa wach ni to pesa mane partners okelo ne pesa di to no timang'o. Investors no biro mage manusa en godo MOU tango gini mane magidhi timo. Nikech I feel sad by the way ni part of the challenges ma conferences ki tawa wacho, and I have the statistics here, over 40 of our counties osebedo gi investments conferences. But kitime midterm nikech nitiere certain MOUs ma will bypass term mar governor Orengo. Koro kusaine ka kin kata usaine tich ang'wen to en gima mar mondo utimne utimne gik milongo ni assessment, utimne assessment, utimne ki environmental assessment, utimne gik moko te is over 7 years. Governor mabiro might not even be in this conference kin nikech enuni ni kaka opposition kata ni kaka ng'at moripo bed ni igoyo. Senator madhi biro iwinjo ka en koro sani owacho ni en okonyal invest e conference no. Samoro ka Oscar oseyier gi josiaya as a senator in the next term obo wacho ni to conference ni miyauru report mar accountability maka ok ochiw to MOUs madhi bedo signed are going to be futile. Omenitiere certain technical governance issues
ma an akwayo ni mondo counties obed deliberate mondo girang, particularly on risk management mar conferences machalo. Oscar. Mokwongo